Ato bende Ruth Nyathi Ochingo penjo kanyo ni age bende nitiere higni mag jogo moyiene donjo kose age ok omata. No, age ok omata. To weche mag mibadhi? Well, I don't know how to control that, Gechan. I don't know where mibadhi would come on board. Nikech one wapuonji to kiseti ko somo we would want to ichak ni inyalo to teach online. The moment when you do teach online, you leave. Mondi me nafas somebody else. So kapo do mondi insist ni mondo kuro mi access kanyo kapok itegno. Mato kuro charge 10% mar pesa miyudo. Eric Ojijo bende ng'isa kae ni Joyce penj na engineer ni to be computer ni inyalo kele e primary level mondo nyithindo matindo bende ochak ng'eyo computer. No. Program work is not big enough. Ma nyalo the primary school. Ma en youth empowerment center. Jo musitiko school ma gisomo itimo form 4 itimo diploma itimo university tibete dala gimitimo onge wado mondo mi those skills. Atokine mang'enya kata ka we somo moko kuom ote makamago pod abobedo ka somo gi kinde modhi mbele. Kinde mang'eny wang'eyo ni yes ichako initiative maber ahinya kendo biro bedo kotimore mane kanisa mar Ralingo ACK Church mayudore Radiede County Siaya. Kata kamano wang'e ni achiedh nade seche moko inyalo ga rom godo en mano mar lal mar sitima kinde ka kinde. Ere kaka mano utemo mar mondo mi uked godo nikech yudo ni Ralingo kanyo nitiere stima. Kata kamano lal mar stima makinde mang'eny yudo ka lal onge mane midhiero makinde mang'eny wajaneno ere kaka mano ubobedo kukedo godo mar mondo mi uneni kuchako program makama to kik bed ni kata seche moko juma achiel stima onge computers nitiere kanyo buru ema goyo gi kanyo to nyithindo monego be nitiegore be koro tolo mana kuor dala. Achiel kuom gima watimo en waketo standby computer standby generator. In fact obedo installed on Saturday. Yeah, before the launch. Yeah. Mabiro konyo mar mondo mi seche moko ka nitiere lal mar stima to genge krok mora mora madhi mbele. Kata kamano chenro makamae en chenro maber ahinya kendo anyalo wacho ni biro bedo ka konyo rowere. Tanno ka jomoko bende penjo magin oko mano mar weche gi mag computer ng'ato penja kae ni bende ang'o miyo sani koro ilala ahinya e paw siasa. Nyalo bedo ni weche gi mag computer emikete maino mar jiwo rowere kose siasa to iketo tenge. Gimoro kamoro konego bed siasa is the problem. Anapani kaka ogando nego wapuonjre ni okonego bed ni gimoro amora en siasa. Anyalo mi example kaka Thuru, central kama wantiere ne kidhi Murang'a nitie governor, nitiere MPs, nitiere joma nie siasa. Lakini doka Murang'a kanyo nitie ng'at machalo ka James Mwangi ma chairman and CEO mar Equity Bank. Nyisa ni Thurwa kucha ere equivalent mar Mwangi. To nyisa ka Thurwa kucha kata mana central ka nyisa waziri ma ohingo James Mwangi. So nyaka wa change wasungu luongo ni paradigm shift. Okonego be ni gimoro ma Mwangiyo en siasa. Nyaka wangi other things mok siasa bende. Kich magi gik mabiro kelo konyruok. An MP kata governor nyalo ndiko maybe maximum 20-30 people, maybe 100 Ken County to Equity Bank ndiko jedi throughout the country. Atokoro nyaka sani kalore ni inyalo wacho ni ma ok en gima target godo 2027 kositime atima kalore kod chuny maber ma intiere godo mar mondo mi neni jiwo rowere mayudore kor gwenge mopogore. In fact, one of the things I make sure my governor Orengo is involved. I've involved my member of parliament Otinda Molo Nikech. In fact, seche moko kata ka kan gararieda to aseromo gi jomoko mawuonda ni bwana in wadwa mondo ibed governor. To sasa maromo gi ng'ama kamano to bang' mano to anyise ni idwa na bed governor ndio to nitie gik mkwari maneno ka gitimo. Mokwongo gidwa mondo githwago Orengo who is a friend to man ariyo ka gisetieko wechego to weche jaduong' koro igonywa koro an pesa manyalo gonyo ji it's not there. So I don't know the sincerity. Akapani ji very sincere lakini wadwa mondo ibed governor jaduong' in wang' ni wayieri to koti katika ne kapok iwuok jaduong' iwewa mna kama. So we have a problem. Aneno ka ote machielo moko wuok kuom Hezbon ka wuok Rarieda